Kama chielo nyakwar magajwang wa medong'io wechego mago motuche chenro ni mar kagi kacha tere nyake kaunti ma Homa Bay kama riwruoge maketo ratiro mag jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay wacho ni gibiro chako ng'anyo margi chieng' wuok tich juma manyien pone ng'ur mane gisechwalo ne sirikand kaunti no ok olosi e yo makare. Riwruogego magin riwruok maketo ratiro mag nurses, lakteche, clinical officers, jochiw thieth matiyo e lab e kind mamoko kone notice mar ng'anyono mar giru mayanga giko odira mabironi. Ging'ure wi jowetegi magiwacho ni ochungi e tich e tok chik kendo gidwani duokgi e tich mapiyo koso medo gi lemo kod omenda ma ing'ado gi dwe ka dwe ma ok ter kuonde ma owinjore. Monday dwa ng'iso jotuo ni gimany osiptende mamoko ma ginyalo yude thieth mok government hospitals. To pod wachiwo thuolo ne sirkal mondo luongwa mondo walos wechegi koponi ok gidwani mondo wadhi e ng'anyo. We are very much concerned about the healthcare of our members, and we are concerned about the promotion that we are talking about. There are people almost retiring at the same job group that they started with. That is very much demoralizing the workers. So it is affecting us. There's also issue of confirmation. There are members who are employed in 2015. Up to now, they have not been confirmed. So we are telling the government to confirm these people into P&P, and also about issues of redesignation. We have our members who have gone back to school, and up to now their skills are equipped, but up to now they have not been redesignated. We tell the county government to redesignate these people as fast as possible or as soon as possible. Sirikand County